Piny owacho oyawo kambi manyien mabiro loso angolo mag jotuo mag wang' kar tiegruok ma Kenya Institute of Special Education kata KISE. Kambini mabiro loso angolo manyien kendo bende loso ma okethre biro chiwo thieth e nengo ma ogonyore ma opogore kod ma itimo gi ute thieth mamoko. Nyasi mane oyuorie kod Dr. Monica Bitok ma en jalony e thieth mar wang' e migawo mar thieth oyangore ni thieth makama ibiro ketie para manyime ne ji man kod ng'ol ma opogore kaluwore ni ma kar tiegruok mar ji manigi ng'ol. They will be made here and they will also be repaired from this point. Oslo have made the glasses they are able to negotiate with those ones who manufacture some of these gadgets, and therefore the cost will be very friendly. In fact, I was trying to look at it, it is almost a third of what the market price. WHO, it's called WHO Specs. One side, Slow Exotica Foundation, is a collaborating partner, and one of the pillars with the WHO is costs, because spectacles, low vision devices, they are quite costly, and we are working closely with the Ministry of Health, with partners like KISE, with WHO, and other partners to make sure that cost to spectacles is very affordable.